Yudo kopogre. To pod nitiere jo od bura moko ma kaka ineno pod nyalo biro go kang' mar dhiko machielo kocha cha. Nikech ang'eyo ni pod wuoyo pod nitie. Wuoyo pod ng'eny. Lakini adier an kaka inenani an ajazimio kendo Ruto to siepna matek kendo inyalo nena kode di ng'eny, lakini an pacha wiya remba ringe e Azimio matek matimata ayie nindo kech tabeda e Azimio wano kuminene no to Ruto to siepna nikech ang'o nikech mae gima ji wacho ni samoro ka koro telo osedhiko machielo to nyaka ilure gi telo Mark opportunities madongo mapok nodwaro yudi. Nikech ka inyalo yudo kata jok moko ka nego campaign to nego campaign ma posta ne oketo nyaka picha Raila kane nyocha telo sebayowa to koro gichikre kocha ang'o molokre dong mana ng'iyo kaka gitwa tiyo gi sirikal mondo gimbe giyude kata mana ka en mana sup moro matin modong ginang' san gi aye ang'o modong. Jomoko wacho ni mana gitimo mano nikech jo piny onge japiny manyalo ori ni bwana ni japiny moro ori ni koro dhi tigi sirikal kaka wik mabiro Ruto biro Lang'ata, jatelo biro Lang'ata, to kobiro Lang'ata nyaka dhi nikech kacha wadhi launch ute 4,500 idwa kona ni dong jopiny biro penja ni to in ng'a ang'o momiyo nokibiro kuma ne igine ichiwe udi to kidhi ng'iyo kanyo maybe odhi biro kata mana gi ng'at managolo cha aeto ng'ano dhi chako ni jalas noyiero to en okobi kata ka ane masechako kelonu gik moko kachopo 2027 to gideya jopiny jakitigo. Nitiere gimoro mane jakom Raila Odinga nowacho